Johera mag wuora, jodala mageno, agone Ruodhwa kendo Nyasachwa ni erokamano kuom loso thuolo majaber machal gi ma mar mondo wawuo kodi e kit weche machal nadi ma Jehova olose thuolo ni an mawuoyo kodi. Nyinga Pastor Goro Ngaro Isaiah, awuok e kanisa mar Bahati Ministries Zone Ler e piny Kayole. To kapok wacho wach moro amora, johera mag wuora, to wadhi kulo wiwa piny mondo wami Nyasach polo kod piny duong'. Jehova mar oganda lweny, Yaye Ruodh polo ber manade Ruodhwa, chunya odendi jakondo mula. Erokamano kuom loso thuoloni mondo yal wecheni ka kinde pod nitie. Duong' gi pak odong' ni Adonai mana kuom nying Yesu. Amen. Johera mag wuora, adhi wuoyo kuom ahiti. Ahiti en yamo mager. E nam ka yambegi nitie momi nying mopogore opogore. Jonam ong'egi, jolupo ong'egi. Kamoro otugore ywak, tiluonge ni macha to nam yamo miluongo ni nyakoyi. Macha tiluongo ni kus. Macha tiluongo ni agenya ratego. Yesu ka Jehova, chier mar choke ja Nazareth, Manuel nie yie. Gidhi loka machielo, sibuor nie yie ka. Adwa wuoyo kuom gima iluongo ni ahiti e Mathayo 8:23. Mano e kama Ruoth ochika mondo awuoye kuom ahiti. We aler ahiti. Yesu nodonjo e yie, mi jopuonjre nodhi kode. Mano e kama adwa wuoye. Manuel odonjo e yie, to jopuonjre dwa dhi kode. To som winji, to ahiti malich notugore e nam ma apaka noimo yie. Apaka oimo yie bang' yie kosewuok. Johera mag wuora winja kanyo kaka Jehova koro chiko. Mondo mi igo okang', kisechako go okang', kanye kama apaka chakore. Wuod ng'ane dwa kendo, wuod ng'ane dwa yawo ohala, wuod ng'ane dwa yudo tich, nyithi ng'ane dhi e sikul. Wawinjo ni gidwa graduate, wawinjo ni ohande ni dwa ting'ore malo. Kanye ma apaka bire? Sama koro ng'ato ni osekendo, kanye ma apaka mar tuo donje? Ma ng'ato wach ni jajoa to kinde mane pok akendo, ang'o momiyo gigi ne ok timre? Kar apaka oneno. Kidhi loka machielo cha, to nitie gweth madwa donjo e dalau. Ineno ka kiyudo tijno, tich midwa bedo godo no, samoro dalau biro lokore mabed mabade lilo. Ineno e dak mineno idakieno, gimomiyo igoye kod apaka, ong'e maber nyaminwa ni dagno ero biro miyo lokruok bed e dalau, ma dalau maninyiero obiro siko ka ok chak nyier kendo. Ma emomiyo iwito apaka no mondo upogru nyithindo, mondo udhi e court, mondo ng'ato wach ni miya ariyo, abende akaw nyithindo ariyo gi, kaw kabede ka, kaw kitendni ka, ng'ane okaw kijiko. Kawuono ni yawa chika kuom apaka manyalo mako kata mana inyar ng'ato molinyie ti ne nyar ng'ato ma kane dongo maber, ji bende nong'eyo ni nyathi joka ng'ane ni, ma nyathi ng'ato ma chieng' moro nokony dalagi ni. Sama koro ni odonjo adonja, ma nyathini koro dwa tieko mbalariany, kae kama koro gik moko koro dwa chako timore e kit ngimane, waluongo chier mar choke. Yesu ja Nazareth, ng'at manyalo mako apaka, onyalo mako apaka, kata apaka mak ng'ato, omak ng'ato e dak, omak ng'ato e ohala, apaka bi mondo mi oyieng machalo nade. Wan kod Yesu komeko chier mar choke ja Nazareth, ng'at manyalo siro ng'ato, kata ka ng'ato apaka odonjo e ngimane. E yie kama ne gintiere ka, ne nitie jopuonjre, ne nitie Petro Lwanda, Uriona ne nie iye ka, to sama apaka nomuoch matek, Petro Lwanda mane Yesu ka Jehova noseloko nyinge, ok nonyal kwe apaka. Nitie ng'ama nyalo kwe apaka. Johera mag wuora, kata idhi koracham kata korachich, kuondego onge ng'ama nyalo kwe apaka. Kata idhi kuma nade, mi mondo godhiambo, midhi godhiambo, mi mondo gokinyi, mondo mi okweni apaka matimore e dalani, momiyo onge kata dhok madonjo e dalani, ma dhok ka donjo e dalani to moko dere nyaka e tol, mohala kichako to ohala kungore gi ume. Nitie ng'at manyalo tieko apaka e nying Yesu ja Nazareth. Iluonge ni ja paradiso. Yesu ng'at moromo, en kende moromo e musalaba. Owacho ni joma ogangore gi misike mapek, keluru. Wakelo misike gi sani ir Yesu ja Nazareth, ng'at manyalo resowa kwa kwame e nete, kwa moke chola, kwa moke gombo, kwa moke ura. En Yesu bibiro tal kawuono ni mondo ores ng'ato, mondo ng'ato omak gima nade maramo kit ngimane, masando kit ngimane. Oneno ka yamo to osedonjo, odonjo nyaka kuom nyithindo, ero tamo gi e somo, odonjo nyaka e dak, ero temo dwaro mondo dagno opogre. Nitie ng'ato minyalo luongi seche ma pako moko. Duong' odog ni jatend lweny, duong' odog ni jakondo mula, duong' odog ni Adonai. We asom gima ondiki. Muma wacho niya, Yesu nodonjo e yie Mi jopuonjre nodhi kode. To aiti malich, ok ne en aiti maber ber. Ne en aiti malich ma kodonjo gi tuo to pesa rumo e ot. Mano aiti malich. Kodonjo e somb nyithindo, to nitie klas ma nyithindo ok kal. Mano aiti malich. Kodonjo kata mana e nyar ng'ato, to kolo nyaka nyathi mana ich mawuog oko ka ndalone pok oromo. Mano iluongo na iti. Onyalo donjo kata e ohala manoolne loan madongo mochako go piny malwar. Mano iluongo na iti. Nitie ng'at minyalo luongi e gima nade momako kit ngima ng'ato ma ng'ato nokel resruok. Iluonge ni Yesu kidi mar jogedo komeko loch moromo. En kende ma polo nowale ka piny okwamo piny olewo. O Johana nene jo fweny 5 wacho niya, naneno kitabu kod nyaromo nolorie kod oko ma ywak malit wacho nooyo we ywak. Nitie sibuor mar dhood Juda en moselocho kawuono jakondo mula. En kende mwabro tale ka ng'ama nade moyie kawuono ang' norom kod Yesu. Wachno muga aneno aiti mochimo par merwa. Aneno dalawa onge gik manyalo donge. Aneno oda onge gima nyalo sude. Aneno ohanda onge gima nyalo sude. Aneno ka tija okwamo jakuodo mula. Yesu kawuono ni rie badi ohanda. Rie badi kuom nyithinda rie badi nyaka ndoa na nyaka dakna. Lim oda kawuono ni nying Yesu ja Nazareth. Jaduong' nyalo wacho. Japuonj aneno apaka. Aneno iti kochimo na nyithindo. Kawuono ni rie badi kuom nyithinda kawuono. Duong' odog ni wendo. Duong' odog ni nya-Nazareth. Muma kona niya, Yesu to noyudo nindo tero. Manuel nindo. Be ok othage ni e bwo nam ka nitie nyangumi. Eno ne ok othago Yesu. Ne ok othago jakondo mula. Ni ei pi ka nitie nyaka nduklu. Mano ne ok ochando ja paradiso. Ne ok ochando simba. Ni ei pi ka nitie nyaka nyang' gi thuonde madongo. Manuel ne yweya yweya. Ing'e niya, ka ok iluongo Yesu, miwacho ne gima timore e dakni, miwacho ne gima timore e tiji, ka ok iluongo Yesu, miwacho ne gima timore kuom nyithindi, ka ok iluongo Yesu, mikone gima timore e tuoni no. Oh, kawuono ne ng'ato luongi japuonj, wach ni sibuor bi resa, japuonj bi para, japuonj bi gonya. Amoko kawuono ne, amoko simba bi para. Ang'eyo ja paradiso, ng'at manoparo Hezekia, ka Hezekia tuo, Sauda Musa otero ne wach, kone ni ndalo rumo. Hezekia lokore, ong'iyo kor ot, noluongo Jehova. Sama ang' niluongo no, Jehova ang' nogo tiklo, obiro neno yamo momako ng'ato. Sama ang' nogo tiklo, nyaka yamo mar tuo biro rumo. Sama ang' japuonj nowichre, kong'iyo dier odi, nyaka mwandu mane onge ang' nodonji. Sama ang' nowichre, mong'i dier odi, kata nyathi mane onge ang' noyudre. Ka ang' nowichre, mong'i dier odi, nyaka tuo biro rumo. Sama ang' nowichre, mong'i dier odi, school fees maonge ang' noyudre. Sama ang' nowichre, mong'i dier odi, nyaka seye kod achaya ang' norum duto. Waluongi jakondo mula, mane sana mwabiro luongo sani. Sama ne apako muko tugore e dier pi ratiro, noluong Yesu ono, noluong wendo. Muma kona niya, Yesu to noyudo nindo tero. Jopuonjre nosudo ire. Suda suda ir Yesu koro. Ne gineno kama ok ginyal. Petro ng'at manodhi oyude dho nam ka kwang', kalupo pile kod pile. Experience mane Petro ne nigo ne ok nyal mako yamo. Experience ma in go nyalo tamo chandruok ma e dalau. Kawuono nitie ng'at manyalo reso gima otimore matek machalo nade. En e Yesu modwa chiewo kawuono. Wabiro kono ni japaradiso misenga chiewu. Japuonj chiew kawuono. Mondo iparie dala molewoni. Mondo iparie nyathi sikul molewoni. Mondo iparie mama miluongo ni migumbani. Mondo iparie dala minyieroni. Mondo iparie jaduong' mayware gi tuoni. Mondo iparie mama mapok ochangoni. Wadwa sudo ir Yesu koro. Sama napako tugore, to Muma kona ni ne gisudo ir Yesu. Ok ne gidhi gi Yesu mabor. Ne giwacho ni kata dhi tich oko. Oko kuro biro Duong' odog ni nyakwar Jesse. Duong' odog ni nyakonda mula. Duong' odog ni ratego. Duong' odog ni chier mar choke. Ng'at manyalo loko nying ng'ato kwa sudo. Oloko nying Joseph ma wuod Jakobo sama nosudo. Oywak osudo ir japuonj. Kata en e jela to osudo ir Yesu. Japuonj gole e jela kanyo korwako kunguru. Iloke obedo prime minister, ang'o manotemo go Lwanda motame loyo. Ma japuonj mar Abraham nosudo bute. Sama nyathine onge noloso Sarai mobedo Sara. Ere go ng'ama dwa sudo but Yesu gokinyi. Wach ni japuonj adwa sudo iri kawuono. Awinjo ni kara ka sudo iri to kuomi nitie resruok. Kata an yie to yie dwa nyumore to japuonj yie ok ang' nonyumre. Dalawa ok ang' norum japuonj adwa sudo iri. Nyithinda kargi ok ang' nolal ratego adwa sudo iri. Dak na ok ang' nokethre misanga adwa sudo iri. Dalawa ok bi nyier ratego adwa sudo iri. Nyithinda ok nolal e boma oko ratego adwa sudo iri. Mumba kona niya. Yesu noyudo nindo tero. Puonjre nosudo ire. Bang' sudo, step namba 2, ne gichiewe. Chiew Yesu kawuono. Bang' sudo ire, koni ratego chiew ne gima tima. Tinga tinga badi malo wacho ni japuonj asesudo iri. Abiro gi chunya duto ka chunya ochot kaka nara. Kawuono nilosa mondo achiem gi ruodhi. Kawuono niloko nyinga kaka niloko nying Jakobo. Moluongo Israel ng'at mogwedhi. Kawuono iloko nying dalawa ma ji nyiero. Kawuono kong'o ok chak sand dalawa. Suda suda ire tichiewe. Duong' odong' ni ratego. O mane gichiewe. Wachone niya, Ruoth reswa. Watho. Wach gi dhogi gima idwa ni Ruoth otimni. Kone Ruoth kony dalawa. Japuonj par ngimana. Sana parie iya ni. Japuonj par e wiya ni. Ok achak anyuomo pesa e osiptal. Ne giwacho ni Ruoth reswa watho. Kanyo expertise mar ng'ato. Ni en expert nyaka ma e kwang' mar yie notamo kata Petro. Ne giwacho ni ka somba ok okony. Be na johala mosedhi mang'eny gima tima ni ma ok akony. Nitie ng'ama nyalo reso gima tima ni kawuono ma rombe ok tieki. Ma kata dhok me kul ma dalawa ok tieki. Ma isude but Yesu ratego. Iwacho ne japuonj gima nade matimore e ngimani. Sama ne gisudo but Yesu ne ok giling'. Ne gigo koko matek giwacho ni Ruoth reswa. Parie dalawa maliet oromo ni japuonj reswa. Parie nyithinda mok nyal somo malong'o ni sibuor reswa. Parie oda ni mosiko gi koko ni japuonj reswa. Parie ohanda makoro nyumore ni manyocha naolo lilo ni japuonj reswa. Ne gichiwo Yesu. Ne gisudo bute. Sama ne gisesudo, to ne giwacho ne giwuoyo. Ere ng'ama ang' nowuo kawuono? Wacho ni japuonj awinji ratego. Yesu asiemo ni gima timore e ngimana kawuono. Kawuono ni ating'o bada adwa wacho ni gima tima. Japuonj reswa. Mumba kona niya. Yesu nodwokogi kopenjogi niya, ere gimomiyo uluor? Ere gimomiyo iluor? Ni ka school fees onge tiluor. Ni ka tuo donjo tiluor. Ni ka chandruok odonjo dala tiluor. Ere gimomiyo iluor? Wan kod Yesu ratego, ere gimomiyo iluor? Wan kod nyakwar Yesu, ere gimomiyo iluor? Wan kod Komeko, ere gimomiyo iluor? Wan kod Lwanda Mang'ongo, ere gimomiyo iluor? Wan kod sibuor mar kedo, ere gimomiyo iluor? Ineno Yesu wan kende. En ema nyaka nyangumi me pi ong'eye. Ei pi kuro iluonge ni pi ngima. Weluor ni nyogi ringo gidhi gimanyo Maimuna. Ere gimomiyo iluor? Kata gidhi gimany ei bunge. Yesu wani ei bunge kuro iluonge yien makelo ngima. Weluor kata gidhi gimanygi ma giswag-gi ewi lwendni. Ewi lwendni kanyo iluonge niya kidi mane jogedo dagi. Mano Yesu wa wang'eye. Jakonda mula jatend lweny. En ka chier mar choke. Ng'at manochiero Lazaro. En ka ja paradiso. Weluor. E andino weluor. E nyathi minyierie no weluor. Wan kod Jehova manoloko nying Ana weluor. Wan kod Jehova manoloso nyaka nying Jakobo. Ng'at manowuok dalagi koting'o kede kod puga moro matin. Sama noduogo, Jehova oketo mwandu. Kata dala utimo lum maonge mabati. Wan kod Jehova ma jalok nying ma misayo mir miwacho ni magi ok nosudi. Oloko nying-gi. Duong' odog ni wendo. Duong' odog ni ja-Nazareth. Duong' odog ni Adonai. Duong' odog ni El Gibor. Duong' odog ni Jehova Shalom. Iber manade ruodhwa. Mumba kono niya. Yesu nodwokogi niya. Kapenjogi niya. Ere gimomiyo uluor? Un joma nigi yie matin-gi. Eka noa malo. Ratego a malo. Wachacha ni japuonj ana malo kawuono. Wachacha ni sibuor ana malo. Sama japuonj oa ne ng'ato malo. Ohala manokungore gi ume chung' malo. Duong' odogni. Sama japuonj oa ne ng'ato malo. Nyaka tuo masandi rumo. Sama osano oa ne ng'ato malo. Nyaka pesa manonego bed ni onge dala uduogo. Sama ng'ato ratego oa ne malo. Nyaka nyombo mane wacho ni pok inyombo ibiro nyombo. Merwa nyaka jok mane nyier ni pok onyuomi. Sama osano oa ni malo. Odi biro pong' gi welo kobiro ng'eyo. Chieng' milose harusi nikech gik ma japuonj oago malo e odi biro buogo wasigu, biro dhiero wasigu, biro mako lak wasigu. Duong' odog ni ja-Nazareth. Mumba kona ni noa malo. Wachawacha ni japuonj ana malo. Wachawacha ni ratego ana malo. Eka noa malo. Mokwera iti. Kod apaka. Nokwero dhier. Kod tuo. Nokwero koko. Mosik e ot. Nokwero koso school fees. Nodagi. Ni dhoodi ok riwie kifunde. Nokwero. Iti kod apaka. Ok nokwero gimoro achiel. Nokwero iti kod apaka. Nokonegi ling'uru nyathini somo. Ling'uru nyar ng'ato ting'o nyathi. Ling'uru dalani koko rume. Ling'uru odni pidho dhok. Ling'uru ohala ni chung' malo. Nokwero apaka kod aiti. Duong' odogni. Duong' odogni. Duong' odogni ja-Nazareth. Nokwero aiti kod apaka. Mano Yesu wa. Jakondo mula moromo. Eka noa malo. Mokwero aiti kod apaka. Minamo kwe mothi. Chandruogno biro kwe. Tuochego biro rumo. Tier biro go sarut. Chandruok biro ling'. Aiti noling' thi. Ne giwuoro giduto. Sama ji none ka nyathini rwako ogudu, ji biro wuoro. Wan kod Jehova ma bogolo ng'ato e zero, keto bedo hero. Ogolo ng'ato from nothing, bedo something. Ji duto biro wuoro. Nying Yesu ja Nazareth. Ji duto biro wuoro. Ng'ama loyiere. Ja Nazareth ng'ama loyiere. Mumba kona ne giwuoro giduto ka gipenjore niya, ma be dala manyocha ne nitie lum lilo cha? Ma be nyar ng'ato manyocha iye odwer cha? Ma ji ne nyiero kadhi chiro cha? Ma be wuod ng'at manyocha ne isiko riembe tich cha? Ma be dala ma tuoche nosike cha? Ma be dala ma mtokni ne ok donjie? Ma mtoka mokalo en mana makelo maiti? Jehova nyalo loko sotochi. Ma gima ji ong'eyo kor gwenge Yesu loki. Ma sandruoge ma ji ong'eyo Yesu loki. Johana 6 matindo 21 Tuongo dong ni ratego. Ne giwuoro giduto ka gipenjore niya, ng'atni en ng'at manade ma kata mana yamo gapaka winji awinja ne. Kaw Yesu mondo wasigu obwogi. Kaw Yesu mondo jogweng' obwogi. Kaw Yesu mondo alo chung'. Kaw Yesu ting' nyathi e lweti. Kaw Yesu aseye mondo rum. Kaw Yesu anyiera mondo rum. Kaw Yesu obiro rwaki nanga. Kaw Yesu biro loko nying dalau. Kaw Yesu obiro siro ni lweny. Ji nowuoro ma ng'ama nade, ma kara ng'ama nade, ma sama nyo donjo e dalani ma kata gweno nyo onge, kawuono nyaka dhok nitie. Ma ng'ama nade, ma nyar ng'ato ma ok nyal tedo, kawuono nigi ode. Ji biro wuoro, ne gipenjore, ma ng'ama nade, ma ng'ama nade. Kaw Yesu wa, ji biro penjore, iyudo ng'ama nade. Tuong'o dog ni Johana 6 matindo 21 Mumba Jehova wuoyo. Mumba wacho niya, eka ne gikwaye mondo odonj irgi e yie. Kwa Yesu mondo odonj e ohandi. Kwa Yesu mondo odonj e dakni. Kapok odonjo e dak, koko pod mana nie dak. Kwa Yesu odonj e sombe nyithindi. Kwa Yesu odonj e dalau. Kwa Yesu orit ngimani. Anwoyo Johana 6 matindo 21 Eka ne gikwaye mondo odonj irgi e yie. Kendo gikanyono yie nogoyo dho wath mane gidwaro dhiye. Tiende niya, ka onge Yesu, go onge. Ka onge Yesu, progress onge. Ka onge Yesu, sudo onge. Ka onge Yesu, dak gi kwe onge. Tuong'o dog ni Nazareth. Ne gikwaye. Ne gikwaye. We adog e 19. Kane gisekiewo yie kama bor, ne gidhi mabor, ne giwuotho, ne gidawo, ne giwuotho e ajuoke. Nosar lewgi, moko nosar igi, gik moko nokuny e mier. Kane gisekiewo yie kama bor madirom kilomita 5 kata 6, ne giwuotho. Sama ne giwuotho ni, ne gionge Yesu. Mier niloso to onge Yesu. Kendo ne ji dhiye to onge Yesu. Kiny ne ji ne pogre. Ohala ni chako to onge Yesu. Duogo dog ni nyakwar Jesse. Muma wacho niya, kane gisekiewo yie kama bor, ne gisedhi mabor, hatua malach madirom kilomita 5 kata 6, ne gineno Yesu kawuotho ewi pi biro irgi e yie. Luoro nomakogi ahinya. Yesu nowachogi niya, kik uluor, En mana an. Manuel wacho niya, we luor, sibuor ema biro. Ohandi no, we luor, en mana Yesu ema biro resi. We luor, nyathi midwaro no, Yesu nigo. We luor, dala midwaro kweno, Yesu biro kelo. We luor. Muma wacho niya, luoro nomakogi ahinya. Duong' odong'ni. To Yesu nowachonegi niya, kik uluor, en mana an. Eka ne gikwaye, eka ne gikwaye. Ere ng'ama biro kwayo Yesu? Eka ne gikwaye. Samoro ne giting'o bargi. Eka ne gikwaye. Samoro ne gigo chonggi. Eka ne gikwaye. Duong' odong' ni ja-Nazareth. Eka ne gikwaye. Kuom gima nade machandogi. Eka ne gikwaye. Kuom tuo mane masandogi. Eka ne gikwaye. Kuom asaye mane mane gin go. Eka ne gikwaye. Kuom tuoche mane nie delgi. Eka ne gikwaye. Kuom chiche mane dwa kethore. Eka ne gikwaye. Muma wacho niya, eka ne gikwaye mondo odonj irgi e yie, mondo odonji e dala, mondo odonji e dak, mondo odonji e ohala, odonji e somb nyithindo, odonji e ngimani. Ne gikwaye mondo odonji. Kendo gikanyono, yie nogo, gikanyono, yie nogo e dho wath mane gidwaro dhiye. Wadhi kodi e lamo, wadhi kodi e lamo. Ng'ama oyie kawuono ni, wadhi kodi e lamo. Mondo Yesu ogow kodi, wadhi kodi e lamo. Mondo sibuor ogow kodi, wadhi kodi e lamo. Duong' odog ni ratego. Parie mama ni japuonj, parie jaduong' ni ruodhwa, sire dala molewo ni ruodhwa, par gi jatend lweny mana kuom nying Yesu. Amen. Johera mag wuora, jodala mageno, an mawuoyo kodi, nyinga Pastor Goro Ngaro Isaiah. Awuok e kanisa mar Bahati Ministries Royal Ler e piny Kayole. Namba na madang' iyudago en 0733 79 49 10. Anuoyo namba na madang' iyudago en 0733 79 49 10. Namba na machielo 07 kendo 07 aeto 70 53 76. Anuoyo namba na machielo 07 kendo 07 aeto 70 53 76. Mar Jehova ma jasir joge osiru kawuono, osiru kiny, osiru ndalo kod ndalo. Amen. Olunga.